Mokejwang' nitiere odiochieng' ma kawuono gino miluongo ni workshop matimore e county ma Homa Bay. Mano odiochieng' ma kawuono bende mano kedo ka en puonj bende ma gidhi bedo godo kaka inyalo ked kod mibadhi ahinya e county ma Homa Bay. Romo ma kamano bende nyakwar Ramogi Jwang' geto ni dhi chopo ne jotend migepe mopogore opogore. Iwacho ni gini ma gidhi bedo kata ka giyuoro odiochieng' ma kawuono ubiro bedo kata kuyudogi e yo mane. E county ma Homa Bay wadhi bedo kanyo kod jafwambo marwa James Latano madhi yudo thuolo bende mar twak kodgi kaachiel koda karango chenro mopogore opogore madhi bedo go e chenro mar Mbaka Oromo. Mano dhi bedo kacha mano e kar tiegruok no ma Tom Mboya mano madhi bedo kacha odiochieng' ma kawuono e bomano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono bende e kaunti ma Homa Bay kiwarango kacha ne gidhi rango gik mopogore opogore. Ere kaka ginyalo tieko mibadhi mosebedo katimore e sectors mopogore opogore kata e counties gidhi yudo tiegruok makende kanyo madhi bedo kata kitayo kod duolno mochung' ne bidhruok mag oganda kaachiel koda ka kedo kod mibadhi e pacho ka mano mar EACC. Romo ma kamano machako okinyi ma kawuono saa adek oseromo ang' wakeloni twak ma kamano bende achiel kachiel mondo ibed kod ng'eyo ni gik mage ma gigeno timo kata yudo bang' tiegruok machalo kamano. Mano workshop ma bende dhi bedo katimore odiochieng' ma kawuono e county ma Homa Bay. Nyakwar Ramogi Jong' wadhi nyime kendo wada mana rango kama